Tariko chiko dwe ni mara par kod areyo Agwero kamano maduong' ni yudo thuolo matudore kodwa odhiambo masani kindego mabende wami weche manyien mabende timore pacho kae mangima. E odiechieng' ni pod wamenyo weche mag El Nino kabende ogol kanyero wach ni koth mapek biro chako chwe kendo e odiechieng' no ero makiny. Rowere bende omiu jip makende kaluwore koda tego ngima margi kanyakla kod yuto margi e kind mamoko modhuro mabende wamenyo ni odhiambo makawuono e weche gi manyien mag ang'ich welo magi e mago maomiyo pek. Sirkal ochiwo milome ne jopiny modak e alwora mar nam lolwe kod imbo mar Kenya ni obeda kicha ne koth mapek chakre kiny. Wachiewo gi buok okinyi makawuono ka kijana mapod tin malawo higni 22 kanyo konegi saa 2:30 otieno kijana moa e tijege. Jopiny ma Mamboleo no bago ng'anyo mar ywak e wi rochruok mar arita e alwora no. We must not hide our ideas because we do not know how to resource them. We recently launched the first green digital innovation hub to accelerate new ideas and products. Jatend Kenya William Ruto koro jiwo rawere omed mijingo margi korka nyuolo thuolo mag tije kod riekni manyasani. Machiegni weche manyien mag ang'ich welo nyinga Jaelieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Parni kaka pile weche gi bende iyudo kokalo mbui magwa mag Ramogi TV mano Facebook kanyakla koda YouTube. Bende nyalo luwo e Facebook page mara Jaelieta. Ote magi bende warwako kokalo lai marwa mar ote machok ma en 23600 machiegni. Piny owacho onyiso jopiny mondo beda kicha kaluwore gi koth mapek ma podi geno ni dhi chwe e koro matinende gwenge ma oluoro nam lolwe imbo mar Kenya kod milambo mar hoho mar okak oyangore ni dhi bedo gi koth mapek ochakore kiny kendo nyalo chwere nyaka tarik 15 mar dweni. Jafombo marwa Andrew Ondega timo mos miwa lerno. En koth ma pod medo saso moko kuom gwenge mag Kenya kasani jokor chal mar lwasi osefwenyo ni koth medo jimbore gwenge ma oluoro nam lolwe, gwenge mag imbo mar Kenya kod milambo mar hoho mar okak. E mbui mare mar X, jachiw wach lo sirikal Isaac Mwaura onyiso jopiny mag gwenge adek go mondo beda kicha kendo gichik itgi ne koro ma ichiwo gi bede sirikal ni mar koth mapek dhi jimbore ka ochakore Jumapil ni ma en tarik 10 dwe ni kendo nyalo chwere nyaka tarik 15 dwe ni. Matimore ka odiechieng' manyoro, Mwaura ne oyango ni kwan ji ma wito ngimagi nikech oula medore nyaka ne koth chakre dwe mar 10 higani. Kwan mar udi ma osekethore nikech oula oseyo 109 ka ji ma kwan gi oyo 546 pi osedari miechegi. Moko kuom jodbura bende omedo jiwo jopiny mondo kaw ting' mar ritruok kaka yor geng'o midhiero ma El Nino kelo. It is at this critical time during the El Nino, then the governors should come out and be able to assist on the funds that are normally set aside as emergency funds. The issue of El Nino is not a Dr. William issue, it's not an Azimio issue, it's a Kenyan issue. And leaders should lead by front so that we continue rescuing our own people. Andrew Ondego, Ramogi TV. Rowere pinje Afrika onyis mondo bede lai mambele mar loko chal mar pinje gi kokale dongo weche ohala kod nyayo telo makare e romo mar 6 mar rowere mar Youth Connect Summit mano bage ka romo mar KICC bore Nairobi. Jatend piny William Ruto osingo mar konyo chopo lek rowere mapachoka kokalo keto chenro makare mar jiwo tijegi. Rowere ojiw mondo kik luor mar loso thuolo mag tije kokale yor mbui ni mar piny owacho oseketo kenge mopogore mag siro lek go duto. Mae oyangi kod jatend piny William Ruto koloso gi rowere e romo mar 6 mar Youth Connect Summit bore Nairobi. We must not be afraid of new ideas, especially when they are big. We must not hide our ideas because we do not know how to resource them. Kenya is a renowned trailblazer in innovation. We recently launched the first green digital innovation hub to accelerate new ideas and products.
Jip bende omi kembe kanyakla kod migepe mag piny owacho mondo olok paro kaka ji timo tijegi. Jakoma Council of Governors Anne Waiguru owacho ni piny sani olonya machiwo thuolo mar ji tiyo kamoro amora magintiere. The opportunity may be in Rwanda, for example, but you can't move from Kenya. It may be in Kisumu, but you are living in Kirinyaga. The youth of this country and the youth of Africa are looking for opportunities where they can work across counties and across nations, and we should provide those opportunities by being less rigid, for example, in the public service. The trouble I run into sometimes is that there are people who are used to traditional jobs. They believe that a job is when you have a tie, you've gone to an office, and you have a boss sitting somewhere. They cannot fathom that you can be in a t-shirt, in your home, in your house, and you are working. Parono jiw kod jatend piny komedo ni lony mar tiyo gi mbui loso thuolo mathoth mag tije ok mana pachoka to nyaka e pinje maoko. Ewi mano, jatend piny owacho ni kokalo migawo mar somo giiko jopuonjre ne thuolo makamae. The Ministry of Education is collaborating with global tech giant Google, the Ministry of ICT and the digital economy in launching a comprehensive coding program in primary and secondary schools in Kenya nationwide. Rowere bende onyis omed loso tije ni gin owuon ka pinje onyis mondo olos lwasi makare makonyo rowere go e jiwo tijegi. Mae oyangi ni biro tingo ohala e kind pinje. African governments like Kenya have to make supporting MSMEs a key priority, pairing financial support with advisory services. We must foster a conducive environment for entrepreneurship by providing young people with access to capital, mentorship, and opportunities to transform their ideas into thriving cross-border businesses. Jatend piny omedo ni kopogore koda thuolo mag tije mar rowere ni godo gintiere koda ting' mar konyo e nyayo kwe e kind oganda kod pinje ka ijiwogi mondo gibedo ng'alo mambele e chwalo kwe. Calls for governments to empower the youth to become ambassadors of peace, cohesion, reconciliation, fostering dialogue, promoting tolerance, and building bridges of understanding across borders. We must teach our youth to see brotherhood and sisterhood in their peers across Africa, to realize that we have more in common than what divides us. Kata bed ni ting' oket ne rowere mar jiwo ngimagi kokalo thuolo mag ohala e kind mamoko. Wach mar ngimagi bende idwaro mondo ong'i maber ni mar gikale weche mathoth. So we care about African youth. We know that at the same time, this youth will need to be invested in, and we need to trust them. Total well-being of our youth is paramount for the attainment of our socio-economic aspirations. In this regard, we must invest in youth-friendly healthcare services, promotion of preventive measures, and address the vulnerabilities that exist around mental health. Jagoro mar riwruok makedo ne ratiro mar jotich kot mano Francis Atwoli koro wuok oko mar sundo ni riembe tich jatend migawo mar omenda Juguna Ndung'u kuom lando ni agut sirkal onge omenda mag siro bede migepe mag sirkal. Koloso e boma Kisumu, Atwoli wacho ni weche makamago kelo luoro e chunjo Kenya, kowacho ni ting' ma Njuguna nitiere godo achiel kuomgi en manyo yore mar manyo kaka sirkal nyalo bedo gi pesa. Omedo ni nitiere mwandu mathoth kata alwora mar Nam Lolwe modiwo to gin mago ma sirkal nyalo loso go pesa. No comes out with the report, not to cry the way he was crying. This government is broke. I cannot even be able to pay salaries. We are struggling to pay salaries. If I was Ruto, I would sack him the following day. I will sack him. I will sack him. Because we are your mama. So you don't complain. We don't want to be a nation of complaining. We want, if you complain, give us a suggestion. We are trade unionists. We have written.
We have written to Treasury, we have written to everybody, we have written to Central Bank, suggesting how this economy can be rejuvenated. Jaod bura magem Elisha Odhiambo ma en jakanye e duond bura ma ODM onyiso geno mare e wi okenge ma iketo gi sirkal e temo bero uchumi ma pacho ka. Oyango ni sirkal timo duto e neno ni ochul gope ma pod okwako Kenya kendo reso sekta ma sukari kod mamoko. Elisha notenore gi jotelo mamoko e kinde nyasi mar solo omenda e kanisa Adwen mar Ngong Road kadwaro ni duolo mar EACC omeduo koko mar ndhiyo jodito mitudo gi weche mag mibadhi e counties ma pacho ka. Sirkal ma Kenya, led by Dr. William Samoei Ruto, the right of debts mag Joniang te, Moroni, Mumias, Sony Sugar, Manawendo. And my bokon Joniang, go pegimose leo a factory, Modochul. I'm thankful, Mari EACC, now we worked last week on a press conference and they've acted speedy fast. And I'm grateful that they are doing a good job. They should go further and arrest the big fish. Korogi mwakwayo ni EACC owe mako jo matindo tindo giwe mako rech matindo gidhie rech madongo jo matindo gi oknya kwelo kendgi iorogi gi jotendgi. Chindo mag wuoth nong'ikore apaya ma Mamboleo Miwani bang' jodak e gwengego bago ng'anyo kendo dino apaya go. Jopiny go kwedo nek mar jago moro manyo tim gi jonjore otieno mane piny oru godo kawuono. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. We are raising the voice to say that they should unlock adaptation finance because Africa needs means of implementation to face adaptation. This is very important because governments are failing us in these negotiations, and we're here to reiterate our timo mos kuom ng'ikruok machalo koda manero pod waduogo mondo wami mano sigana no mabende owuok e county ma Kisumu kar dak ma Mamboleo waduogo mi godo mana bang' kinde machoka. Gisani en apisas mago kwach kich gi mago mag duol masolo suru pacho kamano KRA on the ondawa mabandia manengo gi oyang ni romo shillings milion 7 e gwenge mag Pipeline Nakuru East County ma Nakuru. Apisa go koro manyo weg ot mano yude boxi maromo 4.7 mamoro kamoro ne oting'o ndawa maromo 10,000 kachiel gi muri ma KRA mabandia. Commissioner mar obila e Nakuru Leopold Kibara osingo chiwruok mar obila e rakore gi uso mag mwandu mabende okopuodhi e gwengego. The owner of this building here have been repackaging these cigarettes and then selling back to the Kenyan market. The cigarettes are meant for Uganda, DRC, Congo. And behind us, we have 47 boxes that are packaged in 10,000. That is the small sticks, 10,000. And then like a packet of 20 cigarettes. The value for those cigarettes behind here is 7 million. And then we came across these fake KRA stamps that are worthy. They are worthy 2.4 million if they could have been genuine. Kakoro waduogo e county ma Kisumu kuma chenro mag wuoth nong'ikore apaya ma Mamboleo Miwani bang' jodak e gwengego bago ng'anyo kendo dino apaya go. Jopiny go kwedo nek mar jago moro manyo tim gi jonjore otieno ma piny oru godo kawuono. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Kar sa 3 mar onyango odiochieng' ma kawuono. Jodak ma Mamboleo ne obago ng'anyo kendo moko machi apaya mawuok Mamboleo kochomo Miwani okang' mane okelo ng'ikruok e yor wuoth. Ng'anyo makamano ne en mar kwedo timbe njore kod maundu mosebedo katimore alworano kuom kinde gino ma oseweyo ka moko kuom jodak makono osilalo ngimagi kod mwandugi mopogore.
Wachio gi buok okinyi makawuono ka kijana mapod tin malao higni 22 kanyo konegi saa 2:30 otieno, kijana moa e tijege matiyoga tich matek mondo pidh joge e ot. Tok mano kende, pok otieko wik 2 eka koka jokuoge nyonego jaohala mabe pod kijana matin gi magina e chiro Mamboleo kae. Ok wasebedo gi kwe, arita maber onge e Mamboleo ka. Ok wamor ka sik nyithiwa tho okinyi gotieno. Wach security osebedonwa matek ka, nikech kwaneno ka yudhe wetewa mbesewa otho weyo nyithindo ok morwa. Giyango ni sani gidak kod luoro makata walok nyal dhi nyime kaka winjore e alworano nikech timbe njore. Kaka an johala awinjo lit kendo sani anyalo oro saa 2 nikech luoro osemakowa, nikech timbe matimore e Mamboleo ka ok ber jowadwa. Nikech ka wan johala kata wadwa loro saa 2 to saa 2 nie ma pesa bire ok morwa, kata an mawuoyo ni nyicho maya simbe 2 te gi jokuogegi. E gikawo thuolono mar kwayo konyruok mondo obila odonjre wachno mapiyo mar neno ni arita makare odok e wang'e alworano. Wakwayo jo bodaboda te matiyo e area mar Mamboleo gi register magibed gi reflector gi nembni magegi matiyo tieno gi matiyo odiochieng'. Wapog jokuoge gi jo bodaboda. Jokuoge donjo e jo bodaboda, koro sani asira ni kuomwa kuom jo bodaboda. Koro wakwa container okelnwa ka, kendo Mheshimiwa Shakil Shabir ine mijumbe marwa. Kel container ka mondo PS okelnwa polise opatrol e iye kae. Ok wan gi kwe e Mamboleo ka. Chakre kawuono kata samowo ni maandamano dhi mbele e Mamboleo ka. Kelnwa security motegno mondo ohala dhi maber kaka dhi pile. Komanda mar obila ma Kisumu East Joseph Obara oyango wach njore makamano mane weyo ka jago manyinge Eddie Otieno omonji kod jonjore mapok oyangi otieno manyoro kowuok tich odok pacho kumane omaye mwanduge molonye duk bang' rodhe nyamina nega kapok ne okwanye kendo ring kode kar yudo thieth kumane chunye ochote ka item res ngimane. Was found by good Samaritans who took him to hospital at Russia, where unfortunately he passed away during the night. Ewi mano bilano ne oyango ni alworano en achiel kuom kuondego manjore ogoye tach kendo giseketo kenge mar rido arita makono. During this festival season, we have marked it as an hotspot and we have made security arrangements how to cover it. We realize our roads are very poor, so we have some motor spikes which we shall be using to monitor these thugs, these robbers, who are not sparing even anybody. Eseche ma obila goywago rach mar apaya makono mamono wuodhegi mondo gichope masira makamago mapiyo dhi kare, gikwayo jopiny mondo ti kodgi kanyakla e thiro njore e alworano. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ooke kaunti ma Kisumu kendo adhi e mano ma Siaya kuma jotelo ma Siaya omedo jiwo jotend arita kwe kaunti no mondo ride rita mabende osebedo gi rochruok. Jalup gavana ma Siaya William Oduolo golo kwayo makamano kaluwore gi ywak mosebedo e wi rochruok arita e moko kuom gwenge ma kaunti no. Oduolo lose gweng' ma Kogelo kama ne oyuoro e ik mar osiepne mosenindo James Opiyo Achich notene gi jotelo mamoko. Wach mar insecurity. Ing'ane ka in jotelo to seche moko kik wakakora siasa ahinya to wiyi kod gima nyalo loko oganda. Insecurity osebedo ka ng'eny Siaya kae kabisa. Kendo nyocha wakwayo national government ni mondo wilgi nyocha inega nega ji Siaya ka endi gine odhes kabisa. Ma nyocha at least sani nyocha wakwayo sirikal boloko OCPD oloko OCS oloko police commandant. Anakwayo ngech administration na winjo koluong ta ongeka, assistant chief ongeka, chief ongeka. We need to be extra vigilant kata mana wana's residents. But we must continue holding government to account, especially on issues to do with security.
Sirkal osingo mar rakore gi kuonde tiegruok mamalo mabende tayo e tok chik. Yangore ni thoth kuonde tiegruok go ogoyo tache kor bombe ma pachoka gi thoro mar solomenda kuom jonyuol. Sirkal yango ni ma en okang' mabende ochan kawo e bero lwasi mag somo e kuonde tiegruok mopuodhi gi yudo ng'ikruok mikelo gi mago ma ok oyangi gi piny owacho. Timothy Nyongesa ma en director mochung'ne somo mag TVETs dwaro jonyuol mondo obed akicha gi kuonde tiegruok makamage ma thoro mage en golo omenda kowuok kuomgi e tok chik. I know you are not aware. TVET shall continue playing its regulatory role of TVET through development of standards, accreditation of institutions, programs and trainers, and quality audit of institutions. So from time to time, you will see us passing through Jordan College to just confirm that you are still doing the right thing. The authority undertakes regular monitoring and evaluation of training institutions in the whole country and will not hesitate to close down those found to be non-compliant, because they are causing unfair competition within the subsector for those that are complying with the standards, like Jordan College of Technology. Please try and match your hardware with the software that you have gotten. The hardware is you, the software is what you have gotten. The world is changing and it is filled with both challenges and opportunities. Your generation will play a pivotal role in shaping the course of our society and our world. I urge you to embrace this responsibility with optimism and a sense of purpose. Be the leaders, innovators, and change makers that our world needs. Gen dakika par kod aboro mosekalo kendi e tok sa achiel mar otieno e weche manyien mago mag ang'ich welo ng'iyo moko kuom ote magi mabende sechwalona e lai mar 2-3-6-0-0. Alan Tindi wuod Kanyada nyal kinyi kantiere Mbita. Ramogi TV yudore maler Mbita nyaka Chula Rusinga. Wacho ni ntiere kod mama ni Mary Tindi kantiere Kanyada. Steven Ndiwo wuod Room Academy wacho ni Ramogi TV ler mor gi chenro mar ang'ich welo. Ibende nyisa ni Ruto odak mana gi singo bang' singo ma ok chopi. Michna moro ne aloye kipindi mar pautuke wacho ni pok yudo wabong'ia ne kanyo ero mano Fredo Suru kantiere Dandora Phase 2. Kabende Otis Nyakwar Kanga kantiere Busia iwacho ni luo chenro mag ang'ich welo weche ber. Fredo uko ka jaka nyadoto sodo jokanya nama kato bedo ni ombulu mar paro to golo wane wan malo to pod nyaka wowuog oko te mano kanyero Ken Cornel Omolo erokamana ahinya kuom ote mari moko mabendo ayudo kokalo Facebook page en mari Cletus Ngure. Ezekiel Ongunde wuod Simenye wacho ni ntiere Utawala Nairobi. Barak Ndama wuod Kadem iwacho ni bende iluwo weche manyien. Nyakwar Nyopio Wycliffe kawuok Medida area ineno weche manyien maber kabisa. Alindi Hezi wuod Sare erokamana ahinya ibendi wacho ni luwo weche manyien ka intiere gwenge mag Athi River. Odhi mani yweyo machuok kidhi mabor pod waduogo gi mathoth. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1306. Shabiki.com ikanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330. Wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth.
yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Arwaki kendo jokedne ratiro mar oganda kod aluora mowuok e pinje mopogore nobago ng'anye karomo mar COP28 mitwake e weche mag aluora madhi nyime Dubai. Ng'anyo ne mar sundo pinje mondo miyo chiw duoko e wi kaka inyalo resi lokruok mar lwasi kod weche mayande osetwagie motelo to pok okete tim. Ne gichwalo duondgi ka gidwaro ng'eyo gima osetim higni duto maromono osebedo. Bende jokedne ratiro mar jotich wacho ni ratich jotich kik rochi kata kapo ni manyo yore mamoko mag pedho teko. We are raising the voice to say that they should unlock adaptation finance because Africa needs means of implementation to face adaptation. This is very important because governments are failing us in these negotiations, and we're here to reiterate our demands for climate justice. We're here to put an end to fossil fuels and to build a renewable energy developmental pathway here at COP28 for Africa by Africans. If you're phasing out fossil fuel, then what happens to the workers who are there? What are they going to do? That is why now we are talking of also social protection. If these employees have to exit, if they have to go home, what kind of package are they going to get? E kinde ni piny duto riwore Dubai mar loso e yore mag kedo gi achiedhnade mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Gweng' Mambaranga e kar chung' od bura ma Imenti South County ma Meru yangore ni pi ogudore kama lach e puothe mag gwengego kendo miyo jopiny luoro ni dibed ni nam manyien masani chuogore e alworano. Kaluwore kod jodak mag gweng'no, pi nochako gudore bang' koth mapek mar El Nino kendo nyaka sani pino osekwako lowo maromo eka 2. Dano Londe lerono mathoth. E gweng' Mambaranga manitiere kar chung' od bura ma Imenti South County ma Meru, pi moro manenore ka nam ochako chugore puoth jodak makono. Pigno mawachore ni osekwako kama romo eka 2 wachore ni ne ochako chiore kowuok e bwo lowo bang' chakruok mar kodh El Nino. Beleni kabla ya El Nino tulikuwa tunapata mazao na mapato mengi kutokana na ndizi, kutokana na nyuki, na pia ng'ombe wetu walikuwa wanapata malisho mema kama nyasi. Lakini after El Nino sasa unaona vile ndizi imetani kuwa yellow, mvua ikawa mingi, maji ikafurika, mbu nao wakamea huku hatulali, ndizi zimekauka, miti imekauka pia. Kuna miti tulikuwa tumepewa na serikali ya kupanda kama avocado, hash, yote imekauka, hatujapata mavuno. Hii maji
inatoka kwa ardhi, inatoka kwa ardhi, kwa hivyo inaanza tu kwenda tu ikipanda juu, ndipo ikafikia kiwango hicho ambacho saa hii iko zaidi ya futi 8 juu. Alwora mapino kwako en puodho ma opidhie mwandu kaka rabolo, avocado, bando kaachiel kod rabuon. Ywak mar jopiny makono en lar magiyudo bang' pi mochamo e puothegi. Luoro bende nitie ni pi ni pod medo chiore kendo kidek kelo midhiere alwora malach. Wakati kulikuwa na kisanga kama hiki ni 1961, wakati kulikuwa na mafuriko, na ndio posa kulikuwa kama wakati huu. Lakini katikati hapo hii miaka ambayo imeisha hapa kulikuwa kumekauka, mambo yote ilikuwa ya ukulima ikiendelea vizuri, lakini kwa saa hii tumeathirika zaidi kwa ajili ya maji haya. Nguruwe huko tulihamisha kwa sababu ya maji, mbolea zote imebeba. Hapa ni hasara kabisa. Choo iko huko juu, iko na maji. Kuna choo nyingine iko panda hii, iko na maji pia. Ndizi zote zinaelekea kuanguka sababu zimechomeka na hiyo maji. Ni hasara mingi sana. Sasa tunaomba kwa vyovyote iwezekanavyo tusaidiwe. Gin gi luoro ni ma nyalo bedo nam makidek timo lim tidi kata bang' rumo mar koth ma kata bedo ni jolony pok oyango kama nyalo bedo nam, yaw kata pi ma ogudore mabiro rumo. Nonro mar jiografia to lero ni nam nyalo losore kama pi oula oseyuero lowo kuom kinde malach kendo weyo bugo. Gigo ma jopiny timo kaka kunyo bugni gi kata kaponi got nyalo yienyo ma obarore oweyo bugo kod pi molak oko e kind yore mamoko. Moko kuom gigo manyalo yango kar pi ni nam gin kaka bedo ni olosore kama nigi hoho kata bugo malach, nyaka obed ni en pi mokwe kendo mako kama lach e kind mamoko. Jodak Mambaraga to pedho kwayo ne serikal mondo ochwalnegi kony ka gilero ni pigno osechako rocho nderni ma alworano. Sisi hatukai kwetu, hata mifugo yetu tumehamisha. Tuko na shida mingi sana. Kwa hivyo tunaomba serikali kama inaweza kutusaidia, serikali ya kaunti, serikali kuu, watusaidie vile wanavyoweza, hata kama ni na chakula, hata kama ni na blanketi, net. Ni kuomba tu serikali ikuje tusaidie. Tuko na mosquito sana, hiyo inaweza fanya tunakuwa wagonjwa, na hiyo uchafu itakuwa imebaki huku bando kwa uwanja, hiyo pia inatuadhiri. Koth mapek mamedo chwe pod en wich bar e gwenge ka lokruok mar kor lwasi en gino masani miyo jopiny kibaji. Geno nitie ni yore ma osekaw mar kedo gi chien nadeni biro kelo konyruok mosiko. Dana Ulunde, Ramogi TV. Riwruok jolok ohand majan mar chai midendo ni East African Tea Traders Association kata EATA osingo mar siro tend kaunti ma Mombasa erakore gi midhiero ma pi oula kelo ne jodak kaluwore gi kodh El Nino. Jakom riwruogno Arthur Sewe nochiwo ne gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif maromo milion 1.5 mar konyo jogo ma pi oula orocho. EATA en achiel kuom riwruoge madongo e piny mangima magoyo ohand chumbu mar majan mar chai matimore juma ka juma e log tich margi mantiere kaunti ma Mombasa. Stuck caused by El Nino, we decided to come and partner with the county government of Mombasa. We've donated 1.5 million shillings for the disaster, and this is something that we have been doing all along. We've done it under the countries, we've done it in the country, Kenya, and we'll continue doing it because we want to partner with those who are associated with tea. We are aware that everybody drinks tea, and we encourage people to keep drinking tea so that we can be able to generate more money to help this country, help our members and the other countries that are associated with us. Piny owacho mar kaunti ma Migori kotenore kod riwruok mar Food and Agriculture Organization kata FAO ochiwo kony moting'o kodhi mar bel maromo tans 10 kod tans 250 mag chiemb dhok ne jopur maromo 1,500 mawuok e gwenge ma oro osebedo ka hinyo e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa Jojuma miyowa ler mar wachno. Kaunti ma Migori omede kwan ma kaunti e piny Kenya ma osiro kayudo midhiero ma ikelo kod oro. Kaunti ma Migori kodhi biro kayudo kony ma ichiwo kod riwruogno mar Food and Agriculture Organization kata FAO bang' ka piny owacho mar kaunti ma Migori ne otero ywak margi ne riwruogni. Migori County, led by myself, had occasion to visit with Food and Agricultural Organization
and requested support. Eigani kony ma ichiwo kod FAO ma oting'o kodhi mar bel maromo tans 10 kod chiemb dhok maromo tans 150 osekel ne jopur e kaunti ma Migori. That's for agriculture and for livestock. For agriculture, we give them seeds, and then for livestock, we'll give the range feeds that we have just seen here. This one will make them to at least get production for seeds, for food, and with people with animals will feed their dairy animals to get enough milk. Jopur mara moga na chiel kod 500 mawuok e ward 10 kod Darie kaunti ma Migori mawuok e sabkono Manyatike, Suna West kaachiel kod Uriri mabende oros bedo ka koro inyo higa ka higa koro siro kony mar kothe kaachiel kod chiemb dhok mondo koro kony e medo nweng'o margi. An gi dhiang' achiel to nyocha nyiedhe agolo chak kimbo 2 gi sani ang'e ni Nyasaye dhi timona adhi yudo chak kimbo 3 kata 4 kadhi mbele adhi pidhora gi familina kawamiyo dhok chiemo kawagono chilo erokamano. Tumeambiwa tena siku ya kwanza ya kupewa chakula nitafute maganda ya mahindi niweke pamoja na chakula ili ilambe kwanza juu hawajazoea na hiyo chakula. So wakianza kukula hiyo chakula watatoa maziwa nzuri sana. So that we have these animals and they really get, you can get per animal even they don't even get 2 liters per animal. And this is based because of lack of good food or good feed for the animals. Governor Mamigo chila yao maori kuni uwego maru Suna West kama chile machu kongi newacho ni kongi machi machil kodhi mabel viko jopur emenu ng'ari kawo kore kothe kod chiemo mar jamni ma imiyo jopur kod 500 jopurgi yudo omenda Dario kuom ng'ato ka ng'ato. We also have an associated program of cash that is given to our people, and 1,500 people are benefiting from that direct cash transfer so that they can mitigate the adversities of climate, be it El Nino or be it drought. E kinde horo jopur mathoth e kaunti ma Migori to nyigego mag Nyatike, Suna West kaachiel kod Uriri osebiro ka koro wito jambgi nikech nok mar chiemo kaachiel kod pi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Cheki content noma pale View sasa. Kisha piga *487*3#. Chagua jipange na View sasa. Kisha chagua video package. Ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Kumbuka pia kuna washindi wa shilingi 1,100 kila siku na shilingi 1,500 kila wiki. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Donge wiyo ni nen maralum. Moken rangi maralum. Karanyalo bedo ni walali yao. Mike, kama wantie ni onge tado mawiye ralum yao. Mos jana gani twi odni tindo lokre. Mike, udini be manare ni wa. Ero kamano. Bodena na mar kava Max machoncha. Nyoma bati mar kava Max. Okemna witado. Rangi madak na lobura ka okolokre kendo en kod waranti. Kisekri mar gedo. Abiro teri kum dila mar MRM. Kaise tiyo kod mabati mar Cover Max, to weche mag gedo iloro chuth. Cover Max en quality product mawuok mabati rolling mills.
Wateja huprefer stock zangu. Juu ziko tayari kubaliwa pap. Lakini vile hii ekonomi imetufinya. Ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Royal Mabati Factory, kambi achiel kende maloso mabati, manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado, bende yudore duto. Yud offers mag Christmas sani, ka gauge 30 mar box profile dhi gi siling 400 kende, Roman tile profile gi siling 534, stone coated tiles gi siling 600, kod nengo moluar mar steel trusses. Yudwa Kisumu, Accra Street, momanyore gi apaya ma Paul Mboya, Manjit Building, kata gochnwa e 07222 638 838. Wantere pau tuke kumalea Njoroge jaloch majumani marshabiki midweek jackpot bonus bangloyo maloyo siling 1,300 kod 10 komyudo duoko matuke 10 kod 2 kuom 10 kod 3 manyotugo. Lea makoro ntiere kod moro singo tiyo gi pesa no e chako ohala kabathe moro ubotiyo godo e nyasi mar sikuku. Jaloch mamoko mag jumani gin Sami Juma kod Peter Irungu mamoro kamoro noloyo 100,000 gi wiye bang' yudo kare duoko mag tuke 10 kod 1 kuom 10 kod 3. Na yudo siling milion 1 ng'ato nyaka yud duoko makare ne tuke duto 10 kod 3 kokale tugono e mbui mar shabiki.com. So ninge-encourage watu wenye wanacheza wasikufe moyo. Juu okay, maybe hautashinda the first time, but unaendelea alafu bet once, mara 2 3 una change game kidogo. Kama tuseme for example timu moja ulipea draw, ukiona tena kama itashinda, unapenya iko home, unapenya iko away, hivyo bet mara 3 4, alafu utakuwa mshindi. Leo anajua kuchambua. Kumbe watu wa Manchester wanaweza shinda vitu. Amazing. Tuliwaambia kwenye Shabiki midweek jackpot unacheza na 49 bob, iko na game 13, na ukipata kuanzia 11 ama 12 correct predictions uko ndani ya bonuses. Leo ndio amejishindia kwenye bonuses, tumemjenga ngiriso 3 yake. Sasa hiyo jackpot yetu juu haikuenda ndio imeongezeka. Ilikuwa 1 million, sasa imeenda 1,040,000 na mashilingi hapo juu. Kitu unafanya, enda kwenye www.shabiki.com, fungua jackpots. Angalia midweek jackpot, unawekelea hapo. Na 49 bob tu, alafu unategea uone kama pia wewe unashinda. Aneno kasawa mar weche manyien magang'icho elo chopo e giko mare kapok awuok mana mapiyo Amos Onyango kantiere Sirongero kamana hinya. Waneno TV gi mamno kantiere Homa Bay mano Kanyero Noah Queen kawuok Nyamonye Ramogi ler kabisa intiere kod mama ni Karen e gwenge mag Mago. Isaac Jandingo Panga iwacho ni antiere ka Homa Bay iwacho ni ler kabisa ero kamana hinya. Kennedy Solo Giriki Onyango wacho ni Ramogi neno maber kabisa mano Kanyero Mbeta Rusinga. Wangwarado kendo kochopo sa 3 weche manyien mag oimore par bende ni kochopo sa 3 ngeso ka ngeso wantiere koda cheno marwa mara mene wacho kawuono ni wadoni mondo walose e wach mar paro mabende dibedni obambo rowere. Waneno e jomaniendi duto te weche mag paro mabende omako rowere kamoko kaungi magi owuon moko bende nego jonyuolgi. Mano twak mabende wabiro bedo godo kochopo sa 3 mar otieno. Antiere koda mor kendo geno ni wabotudre kodi kochopo sechego. Nyinga Jael Lieta, jaloko marwa osebedo Wilson Ochuka.